Francis Okeja papa mokwongo midhi ki Lake of St Mary Major. To kineno bende mae mwacho ne oganda mar joote Yesu Kristo Jesuits. Ng'ama nochako oganda no ero St Ignatius of Loyola kanyo mane osome misa ne mokwongo. Koro mae waneno mana Papa Francisco ka kendo chako bedo a true Jesuit. Ka kendo ka associate kod the spirit of Jesuits. Mane gima nyalo medo to kata kod kendo iwacho ni ka kidago ngimani e ka kidho kende ka kiiki. To kata koneno kata ka osenindo ka koyweyo no to pod waneno ka kata chenro bedo gik matimore kmiike gi ngima mar bolruok no ero. Mane gima neno ema nyalo medi wach mar ikne. Koro ne kamoga ntiere kapok abiro eri Pascal ntiere jokma wacho kanyo mondo ornwa ote mare jokma neno kantiere Homa Bay Net Michael achoneno chendo ka ntiere kocha John Agiso achone pod en kodwa kachiel kod oganda mathoth mapuntiere kar kanyo koro mojwa lendo makama yude achiel kachiel e mbui mago mag Ramogi TV mago kama gintiere kacha duto mano koting'o mbui mara Facebook kod YouTube wantiere live kod chendo ne achiel kachiel yude kacha achiel kachiel bende nyakora Ramogi Jwang odiochieng' ma kawuono wacho ni jal madhi bedo kae ka otelo na misa matakatifu odiochieng' ma kawuono mano Cardinal Giovanni Battista Re mabende en dean of the College of Cardinals kata telo mar Cardinals mangima odhi bedo kanyo ka otelo ne misa odiochieng' ma kawuono mar mar Papa Francis. Nyasi makama bende waluwe achiel kachiel koa e boma mano mar Vatican City mano ka ochako odiochieng' ma kawuono kar saa beach gi nus mano kama idhi bedo kanyo ka nyasi makama bende chake saa achiel koyo chako sani jotelo mag pinje medo chopo e pinyno mano mar Vatican kendo dhi bedo kar kanyo ka wamedo mana luwe achiel kachiel nyakora Ramogi Jwang wayudo pichni mago mawuok e log tich mano mar din kopere kae kama gintiere achiel kachiel kendo oganda gi bedo kae ka wamedo mana luwo gi nyakora Ramogi Jwang sanduk mokete Papa Francis kano lore yanga odiochieng' manyoro igenen mano idhi bedo kanyo ka igolo ka itero nyaka e piny e kanisa mano mar St Peter Square mano kama alam no dhi bedo kanyo ka ibago e nyakora Ramogi Jwang. Bende nyaka wapar ni e higa mar 2024 Papa Francis ne oketo jatelo kata jotakatifu mamoko ariyo mago makoro bedo ma latest mano timonegi kata mano bedo canonized kano oketo jotakatifu ayanga mano tarik 12 dwe mar abich higa mar 2024 mano kamoting'o St Manuel Gonzalez Garcia mano mabende nobedo kanyo ka oket kaka jotakatifu mano kano telo kacha ne Eucharistic Missionaries of Nazareth kachiel koda ka jachak kata founder mago co-foundress mano mara Little Sisters of the Holy Family mano e pino mano mar Italia Santa Maria Domenica Montavani mabende ne obedo kacha higa mar 1882 ang'wen mano kano okete bende bed kaka jotakatifu iwacho ni wall no kama gintiere e kanisa no mano mar St Peter's Basilica mano man Vatican kanyo ema pichni go bende okete ka gin pichni mano med kar kanyo ka Papa Francis en papa machiegni kanyo moketi gin mago mawuok e pinyno mano mar Italia mabende noket kanyo achiel kachiel weche mathoth bende nyakora Ramogi Jwang wacho ni are no bed papa higa mar 2013 oseketo jotakatifu mathoth ahinya bende ma obedo kar kanyo lemono mano mar rango ni gichopo e yo machal nade gin weche ma pod medo luwo nyakora Ramogi Jwang bende nyaka sani wayudo thuolo mag neno pichni mineno sani nyakora Ramogi Jwang mago ma wuok ka Vatican kama wayudo duol kata kangiwero utukufu kangiwero nini obado chiko ite kanyo kuwija kamisa chako jotend piny nyakora Ramogi Jwang mane picha mineno kar kanyo jotend pinje mathoth ahinya kiwacho ni pinje 113 dhi bedo kar kanyo kod jotelo magi mopogore opogore kineno jok morwako sude go mago nya bedo jotend pinje madonjo moting'o nyaka